riwruok kaontis ma oluoro nam lolwe kata Lake Region Economic Block koni dwaro nitie mar tiego jopiny yore mopogore opogore manyalo kelonegi yuto mag nam e bwo chenro midendo ni Blue Economy. Ka giloso Mombasa, jotelogo kata kamano ne oseyo piny owacho mamalo kuom rem chwalo omenda ne tend kaontis seche mowinjore gino magikoni thiro chenro mopogore opogore mag kaontis kaachiel kod dongruok maggi. Moko kuom gigo magikoni gidwa kete maino en jiwo chenro mag yuto mawuok ei nam kod bedo gi chiemo moromo e yor rakruok kod midhiero manitie kaluwore kod lokruok chal kor lwasi. Kwaluwo rech, kik waluwo rech te. Kata uniambo to usekawo dhigo. Nyaka rech bedie nam, to wane nyaka wapidh rech kendo wahakikisha ni rech nitie. Mar ariyo, kata kwa puro, okipura pura dho nam gik moko duto moa piny maricho to donje nam, koro ketho ngima nam. Omiyo magi duto nyaka wapuonjowa. Kata kidhi lupo to nyise ni wuo nam. Net ma wang'e tinni ibiro kawo kata rech matindo tindo monego bed ni nyuolo jowetegi tidhi chamo. Koro joma nyuolo onge magi benyo ka nyichowa. To kata kidhi kanyo ni luwo rech nyaka ibed ni idhiye malo matin, ok ni luwo luwa tidhigo ichake paro ni to kanyalo pidho rech e nam, cage fishing. Ng'eni mano be idhi mna nyime gi dongruok. Koro mari mikete kar cage no timeso ni kete rech maber ma konyuol bed ok e nam mondo wabed gi paro mar dhi mbele. I think we are one of the region that is spearheading the blue economy for Kenya, and you understand that it is one of our major undertaking as a country to develop the blue economy as the new frontier for job opportunities, for industry creation for our young people. And the Lake region is taking a leading role, and we'll be showcasing this. So we just want to welcome you in the region and to sample also the western circuit of the famous Kenya tourism circuit. We know there is coast, there is the parks, but we also have got the western region which encompasses the Lake Region Economic Block.